Nyako Ramogi ajuang dakika en pradek gabich tok sapar gariyo mar okinyi aka uthulo makende marwaki e Nonro Mar Gaset. Mate e Nonro Mar Gaset okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Charity Kilei. Wadaka uthulo makende mar mondo mi wanon mantiere Gazet mar The Standard kachiel kod mar Daily Nation. Charity Kilei china okinyi makawuono. Amba chiyo makare koro si imwome. Amwome. Mane kumcho Nonro Mar Gaset. Okinyi makawuono mantiere godo mano mar kachiel kod Daily Nation. Aneno ka weche magimiyo peka bet opogore to bende bet chalre matin. Aneno ka giduto gimenyo weche mag somo kachiel kod weche matimore paw siasa hinya to ka jatenda piny Kenya William Ruto kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga giduto ne ginenore kamoro achiel e pinyno mar Uganda ka koro gidhiro dwaro mar Raila Odinga mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kata kamano adwani wachak kod Gazet mar The Standard okinyi makawuono wang'iane ni en wach mane kata weche kaka mage magazet okinyi makawuono blow in judges ka grand case mano kalure kod bura mar miyo jong'ad buche pacho kae mago weche mag kata miyo gi geche wantiere kanyo kod romo mano mar keto mwandu mabende dhi mbele e county ma Homa Bay. Odiochieng' manyoro no ka jatend piny Kenya William Ruto no yawa yanga romo makamano kawuono bende romo no biro bedo ka dhi nyime. Wach machielo matimore weche mag ohala wantiere kanyo kod more deals in Kenya Oil Dreams mago weche matimore weche mag ohala kachiel kod weche mag tuke Kipchoge Ice Glory in Japan. Kata kamago mago mana moko kuom weche mag Gazet mar The Standard omenyo kinyi makawuono. Thuon wach nitiere kae Kilei. Wach mabende The Standard omenyo mapeka ahinya. Okete kae ni Ruto Raila Power Plan. Mano kaluore kod tudruok e kind jatend piny Kenya kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Bende nitiere weche adek madongo mabende oket kae. Mano kotudore kod tudruok magintiere godo nyaka sani Kilei. Ngeni ndalo mane wawacho ni handshake loading to ji ne wacho ni Raila ok nyal wang' handshake ndalo mane giwacho ni ma bipartisan talk gibedo piny koro giwuoyo to giwacho ni gibiro konowa to nok gikonowa adieri ne gichopo kanye to koro waneno koro sani koro giwuotho kanyakla. Siasa iketo mana e kori kik ikete e chunyi iket mana e kori inyalo yueyo mondo igole nikech jogi koro kata waba kidi koro gin kanyakla. Kwaneno mana wach mondika kwanyalo mana dok piny matin mar mondo mi wang'iane wach mabende nondik kae. Kwang'iyo kae iwacho kae ni nyaka sani koro the president and his newly found ally Raila Odinga ne gintiere piny Uganda kama bende koro ne gimanyo sir mano mar jatend piny Uganda mano Yoweri Museveni mar mondo mi osir lwedo Raila Odinga mano e koma mar bed mano e laro koma mar jakom mano mar riwruok mar pinje mag Afrika. Iwacho ni wach ne gintiere e pinyno mar Uganda chieng' wuok tich. To kapok ji o come into terms gi chenro makamano odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ntiere county ma Homa Bay e kinde mane oyawo romo mano mar joket mwandu e county ma Homa Bay mano romo mar ariyo. Nyaka sani koro bende no wacho kanyo ni nyaka sani koro ji duto koro dhiro Raila Odinga kata ni siro lwedo Raila Odinga mar mondo mi obed jakom mano mar riwruok mar pinje mag Afrika. Wacho kae ni systems go in push to get Raila to Addis Ababa. Wach makamano mipeke it Gazet mar 4 kachiel kod mar 5. Kata kamano Kilei kwanyalo mana ng'iyo gino mabende jatend piny Kenya no wacho kae. Owacho kae ni en e kinde mabende no ogo campaigns. No wacho kae ni nanyiso ni onge ng'ata mabende en ng'at manorem. Wacho ni nanyiso ni e giko mar odiochieng' nanyiso ni nitiere chenro makare mar neno ni gik moko duto oket piny e yo makare mar mondo mi ng'ato ka ng'ato yuda ne gino ma onyalo bedo godo. Mano kono sani nenore e kinde makoro odhiro matek ahinya mar mondo mi Raila Odinga obed jakoma mar riwruok pinje mag Afrika. Ingeni Joyce koko dhiro Raila mondo oyud komni tingeni iluongo ni Raila mania
pod obro chande, kata Raila phobia pod obro chande. Pod ing'eni Raila kiweya ma onge gimotimo to obro chandi kabisa, obro keto ng'anyo to obro dhiro gik moko. Koro nowacho ni obro duoko Raila bondo. So ing'eni bondo samoro no ken duoke bondo adier, to en gole political arena. Ka gigol ing'eni 2027 ok obi vie for anything. Nyiso ni koro Ruto nyalo kodonjo kwadok e yiero, onge ng'ama bro challenge nikech onge ng'ama ochung' tir kaka Raila Odinga. Koro ma ogolo mana Raila e politics. Sasi mane Raila dongo chato koro orumo mana kamano. Ponono politics kata siasa ma pacho kae ma koro onyalo bedo no onge ka ponono no yudo lemo mano mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Kata kamano wang'eyo ni weche ma kamagi no tuch kalure kod romo makende kata secret meeting ma bende Raila Odinga no bedo godo kod jatend piny Nigeria machon mano Olusegun Obasanjo ma bende koro ne ochako weche mag Raila Odinga manyo lemo mar jakom mar EU. Kopogore kod mano, wacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod Raila nyaka sani koro gidwaro ni pinje ahinya to mago mag East Africa osir lwedo ng'ata achiel madhi bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Odiochieng' manyoro bende kwaneno bathe kanyo wang'eni wantiere kanyo kod jatend migawo mochung' ne weche go mag kit chwech mana Aisha Jumwa. En bende odiochieng' manyoro ne olimo Raila Odinga mano e apise mayudore Capitol Hill Square, kama bende ne ochuolo ne Raila Odinga mano boke mar two-third gender rule mano kaluwore kod twak mopogore opogore mano beda ahinya mar komiti mar NADCO. Twang'eyo ni ka wadok e weche go mag AU charity, wang'eyo ni nitiere kaka pinyno mar Tanzania bende ne dwaro mar mondo mi osir lwedo jatend piny Tanzania machon mano Jakaya Kikwete kachiel kod Yoweri Museveni ma bende ne waneno ka ne odwaro no sir ng'ama chielo. Kata kamano winjruok no bedo makare mar mondo mi nen win-win situation. Anyalo wacho ni nen win-win situation kaloro ne piny Kenya kachiel kod Uganda ok osebedo kod tudruok makare ahinya kotudore kod weche go mag mo. Kata kamano Yoweri Museveni koro noyie ni kumia deal ahinya weche go mag export mag oil e yo makare tabro siro lwedo Raila Odinga e manyo kom mar EU. Poron wanyalo wacho ni nitiere ler e giko mar iwacho ni there's light at the end of the tunnel kaloro ni koro pinje mag East Africa koro riwore mondo giduto gisir Raila koseamua ni mane gima dwaro to mano ok en gima rach, lakini to koro ing'eni gima koro winjo wang'e ni pesa wa kaka tax ema biro tiye dhiro wechegi. Koro kuwinjo komedo usuru to ng'eura ni ma idhiro godo Raila mondo omed yudo kom. Koro usuru ema nyalo medore nikech gimanyo pesa mondo gidhir godo gini gitimo gi pesa ok tim gi nono. Wach makamano mipe Kit Gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazeti mar The Standard nyaka Ramogi Jwang. Kit Gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro wachore ni piny Kenya ne olalo omenda madiroma bilion 32.2 mano omenda mane gilalo in oil exports monego bed ni ne timore kind piny Kenya kod pinyno mar Uganda e kind dwe mar 10 kod dwe mar 12 mano higa mar 2023. Kata kamano mane winjruok mane gichopo godo kod Yoweri Museveni mar mondo mi koro osir lwedo Raila Odinga lek mare mar bedo jakom mar EU. To Kit Gazet mar 6 kanyo Kilei bende koro neno ka wach mar Raila Odinga dhi laro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Bende nyaka sani koro wanyalo wacho no sechako ponono nyalo loko weche mag siasa matimore masawa mar piny Kenya. Nikech wang'ene masawa mar piny Kenya kinde duto iwacho kae ni gwenge mantiere masawa mag piny Kenya kuom thuolo mar higni 30 mokalo gisebedo ka ok gisir Raila Odinga kata ok gisebedo ka ok gisir duond bura mano mar ODM. Sani koro ka Raila Odinga wuok e paw siasa ponono gibiro yudo ng'at machielo mane ma ponono nyalo bedo phobia ma ok ginyal siro e yiero mange paro makoro nyaka sani koro kata mane siasa ma nyaka sani koro jo masawa mar piny Kenya nyaka koro dog gi nonane. Ing'eni iwacho ni Raila Odinga is irreplaceable. Ok inyal ka yuda ng'at moro mi will gi Raila Odinga. Koro to magi maber kabisa, neno magi maber nikech koro wenge ji bro yawore. Ji bobedo ka go kura depending on kaka itiyo. Ok en kaka moro ni ok idwa Raila Odinga to ichunga wacho ni Raila to Raila kata kod Raila iwacho ni Raila toda tiyudo gini koro magi mabro loke to magi opir go wang'wa igo kura kiwacho ni mae ng'amoro tan nyalo tiyo magi gwenge mag Nyanza mana kaka iwacho jo siasa mayudore gwenge mag Nyanza gin bende
koro gibed ka gitiyo ne jopiny e yo makare kaluwore ni onge kod Raila Odinga ma gibiro bedo ka giliere. Katiyo kod ranyisi, wantiere kae kod jaod bura machon Magatanga mano Peter Kenneth e kinde mane olaro kom mar bedo jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2013. Kata obedo ni e kinde mane en jaod bura Magatanga notiyo ne jogatanga makare ahinya e yor chwalo negi CDF kod dongruoge mopogore opogore. Kata kamane kinde mane olaro kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2013 maling'ling moro nowuok oko ni ponono otiyo machiegni kod Raila Odinga mar keth ne Uhuru Kenyatta lo mage mamiyo jomasawa mar oyiere. Kendo iwacho ni nyaka sani podi miye ente kod dam mag paro mopogore opogore jomasawa mar piny Kenya gaining gato mano tosha kalore ni kuom Raila mana mag siasa warita ne wane ni kapono Raila Odinga lemo mar jakom pinje biro bedo kagore e machalo nade nige weche makamano ma bende gazeti mar The Standard gi weche makinde nyaka sani ang'e ni KUPS ne oyawo portal margi mar mondo mi jopuonjre oyier courses mopogore opogore pacho kae. Kata kamano nitiere achiedh nade mopogore opogore mag mbui. Iwacho kae ni moko kuom gi nyaka sani koro chudo nyadiriyo mar mondo mi eka gidonje portal kacha. Akeni wanyalo wacho ni en dhugruok mar dhano e portal kacha nikech wang'eyo ni sani koro ji nitiere last minute rush mar mondo mi giyier courses mopogore opogore kata Standard. Joyce nyalo paro kata ndalo ndalo mane watemo apply for KUSUPS. It is the same thing. Gini ne timre mana kamano. Ne inyalo chako an narito saa 6 otieno eka diyude access thuolo mar timo application gi. Koro magi mosebedo kadhi mbele. Gilosa losa mbui gino oti maber. Nikech ok inya wacho ni koro en last minute nyathi moro ma en samburu iye kuchocho kata internet no mbui no gikia. Koro ing'eni kiwinjo gini samoro iyudo gini late ineno. Koro owinjo gi los portal gino kik giywagra yoga ni jonyuol hinyre to jonyuol imagine ichulo diriyo pesa sa in samburu iye kochacha kata pesa no kamida gole onge ichulo diriyo to pod ok ni yude pod ichulo to ok yude Nonro ma bende gazeti mar The Standard notimo kilei. Wacho kae ni nitiere jonyuol moko ma wang'e omenda mar timo application e KUPS kacha en 1,500. Nitiere jonyuol moko mane chulo nyadiriyo. To ka gisechulo nyadiriyo kata gichulo mokwongo gichak gichulo machielo to giyuda kata notification ni gisechudo. To moko kuom gi ponono seyo mano tiyo kod mbui mar sirikal mar chudo mano mar e-Citizen. Magi wacho ni ponono e-Citizen kacha nitiere kod dhugruok mang'eny. Emomiyo kichudo to ok yud notification mapiyo. Kata kamano, jatend migawo mar wechego mag somo e pacho kae ne onyiso jopiny ni ponono ka isechudo to iyudo ni message mari ok duogi kata nitiere ng'ikruok moro tinyalo tiyo kod USSD code mano mar *222# mano *2 nyadidek kaito hash kaito i-confirm kapo nono ni isechudo kata oya. Apani mane ma jonyuol kachiel kod nyithindo onego bed ni timo gi sani mar mondo mi ponono kisechudo to kiyudo message tinyalo diyo *222# kaito iyudo kisechudo kata oyo. Kata kamano wang'e ni migawo mar somo wang'e ni chenro mar yiero courses e KUPS kacha onego bed ni rumo tarik 26 mano yo ma higa ni. Kata kamano migawo mar chwal nyaka tarik 4 dwe mar adek jopuonjre mandiko malo. Sani kalure ko jatend monitere jopuonjre ma 121 mano class and above yiero courses matinde nitiere kwan mang'eny ahinya mapok ondikore. Iwacho kae ni atamalo 60 ema osendikore. Kata kamano nitiere moko mano yudo C+ and above mapok ondikore. Kata kamano jonyuol bende onego bed ni konyo nyithindgi. Nyathi nyalo dhi e portal kacha to ponono kiano yier courses mane. Jonyuol kony nyithindgi nang'o kilei. Koro Joyce apenje penjo moro. Yawa dawa ni koso yawa obro ng'ena ma e course manyalo konyi. Koro ing'eni gima nyithindo lack en counseling. Ng'ama nyalo kono gini yier course machalo kama yier course machalo kama. Inyalo paro ni omeda fees ne koro nyithindo samoro ng'iyo ni adwa timo ni to beche rach. Koro samoro giringo mana yiero courses ma bechgi tin.
to mabech ng'eny ka giweyo. Koro winjo serikal oluwane wach nang'o nyithindo mang'eny pok gitimo application gari. Samoro fees maging'iyo ng'eny moingo pesa maginyalo chulo. To jonyuol gikia gikia dawa ma okia gigi kata kikone ni dani konya yawa ok obing'eyo kako nyalo konyo. Nyithindo ma kamago po nono ijiwo gi mar mondo mi kochopo sama kamano ginyalo dok e skunde kama ne gisome mar mondo mi jopuonj okonygi kata gimanj jogo ma bende nitiere kod riekni e weche mag yiero tije weche mag yiero tije jogo miluongo kanyo kod dho ngere ni career coaches kata career guideline coaches nyalo konyogi mar mondo mi gine ane courses mopogore opogore monego bed ni gitimo. Kata kamano migawo mar somo nitiere kod geno ni nyithindo duto mano yudo C+ and above kendo nitiere kod nyalo mar dhi kata omithuolo mar dhi e university odonje KUPS kacha mar mondo mi otim application margi. Ang'iyo sigana ma kama kile nitiere janyuol moro ma bende kaluore kod achiedhnade mopogore opogore mane giyudo e KUPS kacha. Kaluore ni kane gidhi e KUPS kacha giyudo ka dhogruok nitiere. Ne koro okawo okang' mar mondo mi koro oter nyathine ni e mbalariany mar ji giwegi kata private university. Bing'eni mano bende pod en pek kuom nyathi. Kaluore ni kidonjo e university kacha kokale KUPS bedo ka mi help do government scholarship no nyalo kelo ne kamano kwa ng'eyo sani koro ko opt mar mondo mi mago e kuonde tiegruok ahinya mag TVET mar mondo mi gin bende kik gidong nono. To wang'e ni migawo mar somo bende ne ochiwo thuolo ne jogo manotimo penj higa mar 2000 nyaka 2022 ni gin bende sani koro thuolo nitie ginyalo yiero courses obed ni mago mitime TVET kata e Open University ma nyalo konyogi mar mondo mi gidhi mbele kod somgi. Koro nyathi moro amora kik dong oko ahinya to gi sani ma koro med thuolo mag yiero courses kokalo e mbui mar sirikal mar KUPS. It Gazette mar 3 kanyo kilei nitiere wach moro ma wanyalo wacho ni en mako chuny ahinya mosebedo katimore e counties mayudore North Rift. Nyaka sani wantiere kanyo ndike kae ni Cry of Samburu 200 die in ji madero miayo mayudore e kaunti ma Samburu. Ni koro wacho ni sirikal ponono ni tich onge gimoro amora magitimo malong'o mar mondo mi girakre kod jomaundu makamago. Joyce wacho ni osebedo kadhi maber chakre chon ma owinjo serikal koro ket chenro manyalo konyo godo jogi nikech ing'eni ji be koro ringo kuonde ma koni kuonde ma kono. Owacho ni kata ka vijende manyalo okonyo kaunti no kineno kaka isebedo kithagri ji osebedo ka godo nini matin tiringo e kaunti no. Koro serikal owinjo mondo odila ne gi jogi nani ka inspector bedo ka giwacho ni giketo chenro gi brother gi jogi timago lakini gigi ok timre. Koro owinjo kony jogi kabisa. Nyaka sani wang'eni nitiere MC ma bende yande owito gi ka mondo siko katimo ka wacho mano iluongo nyinge ni Paul Leshimpiro ma bende en MCA mano mar Angata Nyonyeko Ward mayudore gwenge mag Samburu. Ne owito ngimane ka bende wacho ni en achiel kuom ji adek ma yando owito ngimane. Kata kamano en kaachiel kod nyathi machielo ma wuoyi ma jahigni 2 ne giwito ngimagi e kinde ma bende jomaundu go ne omonjo dalagi. To ken mano kende nyaka sani koro jogo ma yudore e kaunti ma Samburu kotelnegi mano odiochieng' manyoro mago jotelo mag ma iluongo gi ni ma leaders kotelnegi kod governor mano ma county ma Kajiado Joseph Olenku kaachiel kod governor e county ma Narok Patrick Olentutu kaachiel kod nyawadgi ma Samburu mano Lati Leleiti. Odiochieng' manyoro ne gi bago ng'anyo mamuol ka giwuotho kod jopiny nyaka e boma ma Maralal kata Maralal town ka nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi sirikal okawane okang' mathoth. Governor mano jaod bura ma Samburu West mano Naisula Lesuda odiochieng' manyoro nokawo thuolo makende mar somo moko kuom nyenge mag ji 72 ma koro nyaka sani osenegi kaluwore kod monj makamano. E kinde mano somo lit nomako chunye Charity bopo mana komboro ywak ka nyaka sani koro dwaro ni sirikal otemane matek mar mondo mi oked kod jomaundu. To wach makamae ok en wach mochakore nyoro kilei en wach mosebedo kuom thuolo mang'eny ahinya. Ing'eni samoro gigi be wanyalo wacho ni samoro nitiere jok ma politics ma support gigi. Koro kineno ka gimoro dhi mbele ahinya nyalo bedo samoro ni nitiere joma fund these bandits
nitie jok ma samoro miyo gi pesa. Koro owinjo otim oluwane wachni. Nang'o gini dhi mbele. Every year jogi nego. Nawinjo Kithure Kindiki kawacho ni obro gore gi jogi, lakini sani koro waserito no gore gi jogi to ok wane ko gore gi jogi. Koro owinjo gi tem kabisa. Adwa nwadhi it gazet mar 8, mano mar gazet ni mar The Standard. Gazet mar The Standard kopogore kod weche mopogore opogore ma bende ne gimiyo pek. It gazet mokwongo kanya Ramogi ajwang. It gazet ma iye bende nitiere kod weche mopogore opogore. It gazet mar 8 kanya nyaka sani koro wang'eno odiochieng' manyoro mano ne wachno mar omenda mar thieth manyien, mano mar Social Health Insurance Fund ne itwake e nyima od bura ka nyaka sani koro nitiere penjo mopogore opogore kaka akena aluongi ni jodoho kaka onego bed ni gichudo ne min ute ma bende gintiere godo. Mano ne en paro mano nyuolo, wanyalo wacho ni ne en twak mano nyuolo paro mopogore opogore ka bende jomoko ne wacho ni onego bed ni ichudo ne ot ka ot kose ichudo ne ng'ato ka ng'ato, mano e bwo okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund. Ang'e ni neno twak ma kamano kile. Chudo ne ng'ato ka ng'ato to owach ni kiamua ko in gi mon mang'eny kata in gi mon mang'eny koro chudo ne ot ka ot Joyce en gima tek to in ng'at achiel owach ni pesa ni in mipoge in gi nyithindo koro onyalo bedo gi matek matin ne joma chulo omenda ni. To koro koket kata ni ng'ati chudo ne familia nikech in michung' ne jogi te ok ni koro ipogri koro ni ma ot ng'ani opogri in ng'at achiel ni koro winjo kanyo to wang'iyane kendo. Kata kamano nitiere jod bura moko ma bende koro ne dwaro mar mondo mi ochiw pogruok ahinya kotudore kod ne giwacho kae ni onego bed ni ponono terms mitiyo godo kacha ema ok ni kare ahinya terms kaka a spouse kaachiel kod bedo min ot. Kata kamano jatelo moro ma bende ochung' ne shift nochiwo ranyisi nonego bed ni kawe ka ponono ni intiere kod in jadoho tintiere kod nyithindo mathoth dong nyathi ka nyathi ibro bedo kichulo ne fee mopogore e skul ka skul ma nyithindo some. Kata kamano wang'e ni ma en twak ma bende pod ibro bed ka itwage. Kata kamano migawo mar thieth nosekelonwa fuong'ruok omenda mar SHIF ibiro chak ng'adi kochakore tarik 1 dwe mar 7 mano ma higani ma koro ji oganda bende jiwo mar mondo mi ondikre. Ndikruok chakore dwe mar 3 kendo bro bedo ka rumo dwe mar 6 to noseng'iswa ni ponono kok indikori kaka jakanyo mar SHIF to kibi bedo kiyudo services mag sirikal. Omiyo SHIF iwacho ni biro bedo ka kelo ber mathoth ne jopiny orwake arwaka kod mor dong. Naneno kamoro kiwacho ni jomok ti kamar kata rowere mok ti owinjo ni gichul 300 e dwe. Mano to en gima ber lakini be wasepenjre ni to koro kok iti onge kame yude pesa to koro 300 ni bro gole kanye nikech iwacho ni jogi gidak hand to mouth iyudo siling 50 chamo go ng'adi nywandi koro ibro kano pesa ni adi morom chieng' moro chul go 300 koro kanyo owinjo gigo ane kwano maber. Adwa ni watika ne gima chinglo moro mantiere it gazet mar 12 mano mar gazet ni mar The Standard kaito wamula ne bende mapiyo piyo gazet mar Daily Nation ka thuolo mar wapokuru mano kwa donga thuolo mar bende dhi mana karu it gazet mar 12 machinglo makamano nyakwara mogejo ngwago mos ni okinyal nene achiel kachiel. Kata kamano machinglo makamano kinene kilei gin weche matimore anyalo wacho ni bende gitimore pacho kae kineno ka jogo ma obila omako to jago makoro wuotha eno akeni bade kumoro achiel oting'e briefcase moro bade kumoro achiel to ting'e ogunia ento wuotha nyamonge to joma onego bed ni ok maki to joma ema koro maki. Weche matimore Kenya kakose timore kabisa Joyce. Inyalo paro ntiere kong'o moro nomaki iluongo ni illicit brew nomaki to tere ka police to kong'o ni kendo oyudo tiende mowuotho mochako dhi ouse kamoro monego ji karibu 15. Koro ipenjri to ng'ano loso kong'o ni ng'ama ochwako kong'o ni ten kanye ng'a ochwake ni to joma koro thogi to ng'o use magi gik madhi mbele kabisa ma owinjo watemane kaka oganda ma nikech kanyo addict kaachiel kod peddler ma obila omako tere tesendo obila to drug baron ma en source mar yedhe ma jogi tiyogo ma addict kaachiel kod peddler tiyogo ento wuotho nyamonge odhi adhiya oting'o gunde mar pesa kanyo owe mana thuole. Nyakwara Mogejo kangi nyiewo gazet mar The Standard inyalo ng'iyo machinglo makamano mar mondo mi in bende ipong' gi wi ni ponono onyiso nang'. Adwa ni wadhi gazet mar Daily Nation wang'eyane ni gazet mar Daily Nation to miyo pek wach mane kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono gin weche mag somo ma bende aneno komeny kanyo kaachiel kod tudruok e kinda jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Wach makamano ne wasetwake gazet
gazet mar The Standard. Akego nyalo yudo it gazet mokwongo mano mar gazet mar Daily Nation mana kaka inene wang' jowi mari kanyo nyaka Ramogi Jwang. Nyaka sani koro pek mar ngima omiyo jonyuol kale matek. Jonyuol moko koro okawo okang' mar mondo mi gigol nyithindgi e skunde mag ji giwegi, giter nyithindgi e skunde mag sirikal kata government school. Kaluwore ni nyaka sani koro pek mar ngima omiyo ni koro nyaka gi adjust kaka koro gidago ngima. Iwacho ka ni nitiere skul moro, public school mayudore Bungoma ma nyaka sani oseyudo jopuonjre manyien 300. Twang'e ni skunde mag piny owacho bende nitiere kod nok mar tiche mag jopuonje kaachiel kod nok mar kata kilese. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni koro nyaka sani koro jonyuol kaluwore kod pek mar ngima wacho ni bora tu nyathina oyudo somo ok ochuno ni kata klas obedo piny kata lwasi ok ni kare tek ni oyudo somo koso ang'o matimo. Ing'eni iwacho ni koro igombo ni nyathini osom maber lakini nyalo ema koro tami. To en gima bedo malit kabisa nikech inyalo paro skunde mag public nigi karibu nyithindo kata 80 e klas achiel. To koro ko medi 300 moko kendo nyiso ni kamoro nyithindo bedo kata 100 e klas achiel. To mano nyiso ni en japuonj achiel in madida puonjo nyithindo gite. Nyiso ni nyithindo moko bro dhi mbele ka wi ikwanyo piyo to ibro dhi mbele to ka inyathi ma ikwanyo mos to bro bedo matek kabisa. Koro winjo serikal omed jopuonje ka ginyalo to kata klese gi bo winjo oger mang'eny nikech nyithindo medore. Wach ma kamano no komi peke it gazet mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kalo ni it gazet mar 7 ang'eni wanyalo yudo it gazet mopogore opogore. It gazet mar 7 kanyo wacho kae ni transfers are all from small academics that did not have capacity to set up junior secondary sections. Kalo ni skunde mago mag piny owacho moko kuom gi waneno ni mana kaka isewacho nyalo bedo kod dhugruok. To wang'eyo ni skunde mag piny owacho moko kata somo mag CBC moko kuom gi nongisgi ni kapo nono ni untiere machiegni kod school mano mar high school nyithindo nyalo dhi e skunde mamoko nyalo dhi e high school kacha mar mondo mi gisom. Tanno kae ka koro ndiki kae ni hard times parents ditch private schools. To kalure kod pek mar ngima diera magi weche mabro bedo kwaneno kata kinde mabiro mbele. Iwacho kae ni atamalo 5 mag jopuonjre kata 5% of students who have transferred from private schools to a public institution mano e boma ma Nairobi ka. Matiende ni weche makamagi ok timre mane gwenge kende kata kaka kaunti ma Bungoma mano chiunwa ranyisi nyaka e boma kae bende koro peka inyanyate boma ma Nairobi kae mayudo ni janyuol ponono idake ot mikodesa nyaka ichul rent kacha nyaka imany nyathi chiemo kiparo school fees to koro wacho ni we kora tere mane public school. Kora kia ni ponono nego be ni adjustment kaka mage ma jonyuol medo timo mar mondo mi kata obedo ni koro obedo matek to nyathini bende yudo somo yo maka nige nyathi bende ok nyal dhi e school ka intiere kech donge. Janyuol winji ng'e ni ma nyathini ok en nyathi serikal. Ng'eni samoro jonyuol wawen ga ni nyithindegi gin meke sirikal. Nyathini koro tem mana matek mondo nyathini oyud puonjre kaka onyalo yudo. Koro kinyalo miyo kata nyathi moro tuition nikech ng'eni ka en nyithindo 100 e klas achiel. Nyathini king'eni nyathini to kwanyo mos. Ok okwany piyo kaka jomoko. Ket chenro ma nyathini nyalo yudo godo somo mamoro kata ini nyalo puonje mos ot kanyo koduogo. Ato kalure kata kod japuonj maduong' mano Mr. Tobias Kisa. Giwacho ni nyaka sani koro golo nyathi e private school kitere e public school bende ponono koro omiyo nyathi bende bedo gi dang'ni moro matin. Ka bende wacho kae mana kwa nyalo mabende no wacho kae mano kalure kod head teacher Tobias Kisa nyalo mana dhi malo matin mar mondo mi wang'e ane gino mane owacho kae. Koro nyaka sani transition makamano kata golo nyathi kowuok e school mano mar private kitere e public wacho kae ne transition makamano nitiere gino miluongo kanyo ni culture shock ka bende nyaka sani mano culture shock kata pogruok e kod lwasi ma nyaka sani koro nyathi yudo ka bende moko kuom gi wacho ni giyudo pek ahinya ka ging'iyo pogruok e klase kaachiel kod infrastructure kata gik mantiere e school kanyo nikech ponono yande ong'iyo ni class gin kata ji 20 kende sani koro dhi e school kacha to yudo ni gin kata ji 200 e class gini nyathi koro nyalo buok seche moko kumo bete gidire e locus kacha seche moko e school mar private nong'iyo ni entiere kod loka mare kende sani koro nyaka gi share kata ji 2 kata ji 3 kaachiel kod weche mag timo homework moko kuom gi nyalo bedo ni yudo peke timo homework makamano ka bende wacho kae ni nyithindo moko nyaka sani koro ok gimor ahinya ka e kinde ma koro igoli e school ma ponono yandi winje wega titeri e school moro wang'e ni private school ponono kata kit chiemo
ma nyathine nyalo yudo chiemo e skul kacha nopogore kod mago mabiro bedo koyudo e skunde mag piny owacho. Kata kamano janyuol kapok okawo okang' ma kama, onego bed ni obedo piny kod nyathine ong'ise ni agoli e skul ma kama kateri e ma kama kaluwore kod pek mar ngima. Ken nyathi mosechopo age ma onyalo winjo gik moko makare, to ber kiwuoyo kode maber mar mondo mi kik obed kod pek moro amora kata dang'ni moro amora e kinde midhi mbele kod sombe. Adwa ni wadog chien. Gazedni mar Daily Nation omenyo weche mopogore opogore. Adwa ni wadog chien nyaka it gazet mar ariyo, mano mar gazedni mar Daily Nation kapok thuolo mar orumo. It gazet mar ariyo, mano mar gazedni mar Daily Nation, nyaka sani kod wacho kae ni kaunti ma Homa Bay, mano nyasi mar Mashujaa Day, mano mar 2020 ibiro bed Kibagi e kaunti ma Homa Bay. Mano en kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto mano wacho odiochieng' manyoro e kinde mano limo kaunti ma Homa Bay. Magi gin mana weche wanyalo wacho ni gin weche manyalo miyo counties medo rieny kaluwore ni chenro mopogore opogore kata sirikande mokalo nesewacho ni nyasi ok ochuno achuna no bage kaunti ma Nairobi ka, otere nyaka counties mopogore opogore. Bende biro konyo e jiwo uchumi mag counties ma kamago. Magi maber manyiso ni governors osechako tiyo matek. Tino ka Governor Gladys Wanga otiyo matek adier. Kin menye adier otiyo matek. To ma ok en kata governors moko be nyalo ng'iyo to wacho ni wambe we wateme tiyo matek dipo ka wayudo nyasi ma kama. Koro magi maber kabisa. Kanyo bende wantiere kod tich moro. Tich mabende ni mano mar bende onego e piny mar Amerika. Nyaka sani koro iluongo ni Calvin. Sani koro wang'eni kido mar nyadendi mane koro ok kaluwore ni koro giwacho ni chenro mar ponono kawo chik motegno ne Calvin Kang'ethe koro kawo thuolo malach ahinya. Wang'eni chenro ma kamagi kabeto onego bed ni ikasogi mapiyo. Familia mar ng'at monegi oyud ratiro kendo ng'ano motimo kendo kawne kaluwore kod chike. Joyce naneno kiwacho kamoro e mbui X ni nitiere ng'at ma chal ni wuok mo olal mochako manye. Koro mano gima ok timre, ken gima wang'iyogo. To nochako make kendo to kes ni yware. Nyiso ni adier samoro nitiere ng'ama umo ng'ani. To koro owinjo wawe ng'ato kotimo tim ma kaka Kang'ethe notimo monego wadgi. Owinjo we ne okawne okang' okawne hatua nikech joka hinyre ma ng'ato nowito ngimane. Koro joma umo ng'ani ka nitiere ka wacho ni kapo nono adier nitie ng'ama ume, owinjo we ng'ani oyud odhi e US kanyo okawne okang' kata sheria ne gima notimo. Nyaka sani wacho kae ni mano DPP ogai ma jomin wach e buche. Nyaka sani koro gin bende giwacho kae ni gitemo matek mar mondo mi gilor bura makamano. Ka bende giwacho ni nyaka sani koro kwa nyalo mana ng'iye kanyi wacho kae ni DPP nyaka sani koro odwaro mar mondo mi Kang'ethe oter Boston mane pinyno mar Amerika kalure ni kama bende onego bed ni donjone kod neka mano mar nyadendi Margaret Mbitu ma bende ne iwacho ni ponono nege kind tarik 30 dwe mar 10 kaachiel kod tarik 4 dwe mar 11 mano higa mokalo. Kata kamano nyaka sani koro giwacho ni giseyudo nonro matut ma ginyalo chwalo mar mondo mi omak negi bura. To mana kaka osewacho ni onego bed ni kaso chenro makamano mar mondo mi familia mar mosenindo mano Margaret Mbitu oyud ratiro mar geyo makare kata obedo ni nyargi nosewito ngimane ok onyal duogo. To ponono ka gineno ni chik okawo kore kendo kawne Kang'ethe kata oketne kum mowinjore to ponono chunygi nyalo bedo kod horuok moro matin ni koro nyaka sani giseyudo justice mano madwaro. Adwa dhi it gazet mar adek mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar adek kanyo. Nitiere nyadendi moro ma nyalo wacho ni ne okale matek ahinya oket sigande kanyo. Wacho kae ni my 5-hour ordeal at Robert Masi. Nyadendi ma bende oket picha ne kanyo Miss Nelly Kosgei odaka ne kauti kuroje ni uko tich kaka ne okale e lwet jomaundu makoro ne wanyalo wacho ni ne omake yo ma ok owinjore. Omera ing'eni kisewinjo gik ma kamagi chako timre nyiso ni onge ng'ama safe. Koro ma ok en gima owinjo kata sirikal okaw ma lightly, owinjo okaw omany jogi nikech ka ng'ato inyal kaw for 5 hours gibedo abeda gi ng'ato 5 hours nyiso ni onge ng'ama safe kae. Koro sirikal owinjo kawanya ne jogi.
Ayado ni watieka Nonro Mar Gaset kata kamano nitiere wach momako wang'e it gazet mar auchiel kanyo wacho kae ni Wiper Raila plan to eliminate Kalonzo in 2027 race. Wang'e ni siasa to pod igore pacho kae kinde ma koro Raila lap dhoge ndong' ne AU pono riwruok mar Azimio to biro dong'a e yo machalo nade. Iwacho kae ni koro gidwa temo mar mondo mi gidhir Kalonzo Musyoka ema obed jating' ndai mano mar Wiper e laro kom mar jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Be ni paro ni biro nyalore kilei mana mapiyo piyo kwatieko? Ing'e ni siasa to ji lokre, koro aparo ndalo mane Raila Odinga otimo handshake gi Uhuru Kenyatta. Donge kendo jogi noywagre aywaga ni kendo nolwargi e nam, nolwarogi e dier nam to en odhi mbele. Koro Kalonzo winjo chak jipanga, winjo chak keto chenro ne piyo piyo. Nikech inyawe onyadong'. Aya akwayo director mara Bob mamondo mi oketna keta machinglo moro bondo mako wang'a kanyo e it gazet mar 15 kanyo. Machinglo ma kamano kinene aneno ka en machinglo ma kata japiny nyalo nyiero kaluwore ni en gigo matimore pacho kae. Kwaneno pichni mag joma oket kanyo opoge nyadiriyo, nitiere joma nitiere malo kaachiel kod joma nitiere piny. King'iye kilei ineno kae ka nitiere dhok moko kae makoro wuoyo iwacho kae ni it's to the AU instead of Canaan. Wang'eyo Canaan ta koro akia ni dhok go ema koro ipimo kod jo Kenya kose nikech jo Kenya ema ne nitiere kod geno ni biro ber kitero wa Canaan to koro wech mar dhi Canaan orumo koro en AU. Canaan to nosedong' adong'a ka 22 nolwarwa koro wasedong' adong'a kama jo Kenya koro wapangre apanga kaka jo Kenya wati mana matek nikech Raila to en to osedhi AU. Anto kaka neno gi tijni to oseyudo kaka koro igone campaign tijni to oseyudo. Ok wanyalo wacho nikech wakia ni ponono nitiere jomagi kendo mabiro bedo ka ringo e ng'wech mar laro koma mar bedo jakom mar AU. To king'iyo machinglo ma kamano joma nitiere malo kanyo wanyalo pong'o gi wiwa ni gin jomage. Joma nitiere piny kanyo bende wanyalo pong'o gi wiwa. Wanyalo wacho ni ma in romo ma bende jatend piny Kenya William Ruto, Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni nobedo godo mar mondo mi gisir lwedo Raila Odinga e ng'wech mar laro jakom mar AU. Charity wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. An wachna mogik danga agombo mana na jiw jonyuol ki in gi nyathini adier motimo penj ma owinjo bed katimo application mar KUSUPS nonde. Kik iweya ni ong'eyo gimotimo. Nyithindo gi 90% of the time gikia gik ma gitimo. Gimbe gigombo mana ni ging'e ng'ama nyalo direct to kata kaka Joyce wacho ni jopuonje owinjo kata reach out ne nyithindo. Ka ing'e ni ma nyathi somo especially kunde mathindo out ni nyathi kama roki owe gi wamakletgi. Kilei kum kawuono mar okinyi kawuono ne nyaka nitiere gazet nyaka mogejwang' momo ki kaachiel kod nation nyalo dhi nyiewo ibedo mar ka yueyo madundo gi yueyo nyalo donjo kod twak mokwongo e chenro kik idhi mabor.